Machiegni chenro mari mar pur gi kwan en chenro magoyo mbaka wechegi mag pur ni to wanyalo puro nade molo chutho. Wasumore kuom jogi eko mosechako tim madhi kod mbele nikech mairi en Lolwe TV to gini en marwa. Mano momiyo pur bende nyaka bed marwa mondo mi wago mbaka wang'e ni to kanye wachopo kanye lal nitiere yuto ang'o momiyo gitemo kinda kendo pod gidhi mbele. Kawuoniri ma e gima wadwa lose. Okonyisa ni to nyalo make nang'o ok ang'eyo koda japur ye wang' na tho make kinyaluka omako mama madala kande kata kamano machiegni chenro ochakore. Idhi nade jedong? Idhi maber. Erokamano ba iluongi ni ng'a? Iluonga ni Hezron Opiyo. Hezron Opiyo Oluoch. Ija kanye? Ija Kano Kakola. Mano malo kaeri. Erokamano nyosipna. Gweno. Ang'o momiyo gweno? Gweno ni? Yes. En gweno kaka iwache no nikech osekonya mathoth. Bende osegula mabor. Yes. Kadok chien ahinya 2010 kana atieko form 4. Nitie kazinda moro. Yes. Nopidho gweno. Koro ka nasetieko ne onge gima nanyalo timo. Koro nadhi nakonye tijege mag gweno. To kanyo ema yudo interest. 2010 ema idhi mondo mi dhi kony ng'at minang'o interest ni. Nitie joma penjore ga ne seche ma wasomo ga chandi jo ng'ato wacho ni when I grow up I want to be a teacher, I want to be a doctor, da bedo ng'ato pogore kama iri. Inda ni mondo bedi ng'ato abro pidho gweno koso mana seche midhi limbe ni ere mineno ka mabeno maki jedong. Initially naonge paro moro na nyatimo tijni. Yeah. Nikech na an gi geno ni kana sitieko school nadhi e college. Koro immediately naero tich mar gweno ni. Koro ema dhi mondo natiyo ne nakonye korka tije mag gweno kata ni nochula but because of interest manango. Koro akonye opuonja mang'eyo gi wadwa moro be manyinge Roni. Koro kan wang'eyo nwayudo savings moko from Madena gi Madene. Kanye kama nadwa dhiye ni to igni apa nyaka sani ere pesa ma nocha hodo go ne pesa dito ni gole kanye jedong. Nwachako gi gwen 200 to iluongo ni cost of production lakini gidholu iluongo na garama kwan mar chako timo gimoro. Kwan mar chako pitho no. Yes. Nwachako gi 50,000. 50,000 ema nopidho no gwen 200 kanochako kanwakawo gi ka gitindo from Kenchik. Yes. Nyaka wamiyo gi pi gi chiemo jedong 50,000 ere kaka nokelo gwen 200? 50,000 no. Yes. Ndalo no kiyudo nyathi gweno ni uso at 70. Yes, siling 70. Masani to seidho sani siling 80. Maponono ni wagoyo kwano kaeri wacho ni nen siling gweno siling 70. Gweno ne siling 70. Koro okay, ringo mondo mi achope laptop gina calculator mara kaeri okay. Siling 70 mano gweno achiel. Koro igo gi gwen 200. Gi gwen 200. Mano kinyiewo gi ka gitindo. Mano kanyero 14,000. Ya, mano bech gweno. Mano bech gweno kendo. Gwen gi, gwen 200 chamo nitie chiemo kiwango 2. Yes. Nitie chiemo ma gweno matindo nego cham, opogre gi chiemo ma gweno nego cham madongo gi. Yes. Kineno chiemo ma gweno chamo madongo gi, gin in form of pellet form. Gin form of large particles. Yes. But chiemo matindo they are fine. Koro matindo no iluongo ni starter crumbs. Baba no ne pesa di? Starter crumb no at that time then 3350. Bani chako godo. 300. Koro kwa medo kanyero 3300. Wamedo kanyero 300 ne gichamo gunda 4. 3,300. Maana 17,000 gi 100. 13,000 gi 200. 17,000 gi 100. Mano dong gwen no anyiewo gi 14,000. Yeah. As chiemo ni 3,300. Chiemo ni 3,300 mano gunia achiel. Mano gunia achiel. To gichamo gunde 4. Chakre from day old, chakre kelgi farm nyaka wige adek. Mano gichamo chiemo miluongo ni starter crumb ma gwen matindo nego chamo. Koro kigo gi times 4 bedo 13,200. 13,200. Koro riwe pesa gweno no. Amana 27,200. Yeah. Yes, kuom 50,000 koro ongi pesa ma idongo. Wagole 50,000.
nidong' kanyo ga 22,800. Ema tera penjo moro machiegni. Nitiere seche ma ng'ato dwa chako timo gimoro, ang' aduok kendo wabiro go kwano bang'e. Ochuno nyaka nibedi koda gi pesa moro matin mane iweyo thenge miwacho ni ma ibiro rito godo kata gimoro manyalo timore koso ere kaka ne bedo jadong'? Pesa moro nyaka ibed go tenge. Ka naparo ne wan gi 5,000 moro tenge. Yes. Iluongo ni miscellaneous. Pesa moro ma seche moko gwen gibudhe farm. Yes. Pok yudo chiro mapiyo nikech yudo ni ne en gima chako. Koro pok nang'ere go tende, pok nang'ere gi schools makawo gwen, churches, koro yudo ni gwen gi ka giseikre onego bed ni gologi e farm immediately. But ka gikawi another 1 week kata 4 more days ka pod gin kae, koro giteri asara. Koro gimomiyo nyaka ibed gi pesa moro ma miscellaneous minyalo nyiewo negi go chiemo kata gunia achiel moro mondo dhirgi. Ni chako pidho gweno mare, abiro biro e chiro gi maybe kata chiemo ma gichamo gieko. Ipidho gweno mane chako godo be isega loko koso mane chako go chamo pod ipidho nyaka sani? Gweno mana chako go kinde no ne en broiler, en gweno to kata gwen mamoko asepidho. Asepidho broiler, asepidho Kenbro. Yes. Ilal ne dana moro winji to konyi ni Kenbro, broiler ma ogi nango. Koro broiler gi Kenbro ni gweno ma kienyeji ni gweno ma pidhe dala, kienyeji ji mang'eny ong'eyo. Koro research osebedo ka timre nikech ing'eni population dhi malo. Koro these chicken companies ma produce gwen matindo gi. Kakari, there's an institution miluongo ni Kari. Ne gitemo kelo gweno manyadongo piyo. Kienyeji ma dala cha okaw kata higa achiel mondo olos ring'o maber minya cham. But yudo ni Kari ni en dweche 5 kata dweche 6. Ochuoye yadh cha koso ok ochuoye yadh cha? Onge yath mochuoye. En improvement of genes. Dende omedi gimoro matin. Nitie kaka science, akiani okaja science anawuon, but kaka sesome, ang'eni nitie improvement moro matin mondo gimedo nyak mar gwen ni. Mondo gibed gi grow fast growth. Yes. Erokamano jaduong'. Iseng'iyo gweno ma isepidho mairi, isepidho mar kienyeji chande. Ang'o miyo ochopo kama koro mae mikori chung'ie? Mae machung'ie nikech cost of production ne ang'e goye maber. Nikech inyudo ni kienyeji nyalo chami. Kienyeji en gweno ma inyiewo ne chiemo mos matin. But matin kinyiewo kawuono kinyi chak inyiewo, ing'eni ok ibi kawo count of chiemo minyiewo go. At the end of the production chieng' miuso gwen go kibi ng'eyo adier ni tiyo gi gunde adi. Tiyo gi pesa adi e yore mar chiemo kende. Gweno ni yudo ni go kwande yot nikech en gweno makawo wige 5 mondo oikre. Koro between wige 5 gi, ing'eni tiyo gi chiemo adi, ing'eni gweno inyiewo pesa adi, yedhe minyiewo be, ing'eni inyiewo yedhe. Jaduong' gweno ni jadweche adi kata jajumbe adi jaduong'? Gweno masani ma wige 4. Ma wige 4. Koro wadong' gi 1 week mondo wa harvest. Tugolo gweno gi kairi. Wagolo gweno gi. Ok ang'eyo adapano ma yadhi kodi midhiero ma samo ntiere kata kamano ok ng'angi ber mar gweno ni rimondi. Seche ma gwen manie ka gin gwen adi? Gwen manie ka te sani magi gwen 500. Magi ni gwen 500. Ni kelo gi kuom thuolo mar juma 4 mano kalo chien. Kelo gi gie sani iri gwen 500 en pesa diga. Kelo gi ka gitindo. Yes. Mano gwen 500 wago gi sani en 80 shillings. Sani en shillings 80. Shillings 80. Price omedregi from 2010 nyaka sani gi shilling 10 kende. Mana para ni wacho maber. Mano manyiso ni aboro ki go gi 500 mano aboro praboro kigo gi 500. Mano en 40,000. Yes, mano mana mani kelo gi chamo. Chiemo ma gichamo kuom thuolo mar jumba 4 gi kendo ma dwe achiel. Ma gichamo kuom dwe achiel gi wik achiel en pesa di. Koro ka en cost of production te onego bed around 155,000. Koro mano wariwo kaeri wagolo 40,000 na chiemo onego gicham 115,000. Koro total en 150,000.
mano chiemo mano kelo gweno kelo gweno yes onego iti gi 1,150 yes mano garama tek aseche ma kore de uso gweno sani idhi uso gweno achiel pesa di gweno achiel adhi uso gi siling 400 koro mano 400 wadhi go times 500 koro kinya keto 500 nikech ing'eni gwen gi kani kawo gi ka gitindo box ka box inge si gwen ariyo but tuoche jawuok ga diere ka koro seche ma ing'iyo kaka inyalo control tuo no inyalo wito gwen moko 10 gwen 5 koro inyalo go gi 490 yes koro mano kwa goyo gi 490 koro do bedo 196,000 okay computer na ne pod chanda matin alright mano manyiso ni pesa miloso kuom thuolo madwe achiel en 1,100 pesa profit miyudo en yudo profit of about 40,000 janeno malolo TV ohala ma ohand gweno ni ikelo ne en siling 140 mano pesa taslim minyalo kwany kama eri machop e giko mare bende wuono loso mana kokale wachiniro mar pith kachiel kod pur nero mar gweno kairi mano mecheno niri iluongo ni pur gi kwana mi wagolo computer mar laptop marwa pole wagolo calculator marwa mondo mi wagogo do kwano kairi wang'eni to oloso pesa di odiochieng' ka odiochieng'. Nitiere ng'at ma samoro nyalo penjo ne kochakore nyaka ne ichak pidho gweno nyaka sani eri midhiero mane misekalo jaduong' challenges mage jaduong' midhiero to ng'eny anya wacho ni midhiero ma recent manotimre na last year November yes koro November ma koro wachomo December keto gwen arito go December mondo harvest gwen ayud pesa maber yes naketo gwen 100 kocha naketo 100 odi machielo cha yes ot makoni naketo 600 kuom gwen 100 ka negithatha te 500 thote dichiel thote ka gin wigi 4 ng'eni gweno ma wigi 4 machal kama en gweno ma ok inyal yang'o ni uso ne customer nikech otin kata ringe pod yom koro 500 go notho 600 mane ni koni yes nawito gwen 250 mano wach malit manyako mak ne break mar chenro ni janeno malolo TV ochope break mara mokwongo to nikech owacho ni gwen 500 notho kocha chande gwen 250 oduogo tho koniri mano manyiso nowito gwen maromo 750 ere kaka pod noyudo teko nero mar medo dhi mbele ang'o momedo chwak pile ka pile mondo mi omed dhi nyime koda wach ni mar pith mar gwen bang' nyiri machuok na duogo tielo mar ariyo mar chenro mar pur e kwan ber kama eri kata kama ni nyisa ni seche mantiere koda ge jumbe 4 ni eri to kinyal kawe ni cham nikech pod otin mokalo gima wuoro ni bang' juma achiel kende ten manero minyalo kaw tiyang'o tinyuno mane mo kanye to chamo kata kamano kowere gi ber mar pesa mokelo en kod midhiero e thuolo mano kalo chien japur ni eri nowito gweno gi komaromo 700 to kod 50 mago mane otho kanyo ero ang'o mano nego gi tang'o momiyo en wuon pod odhi nyime koda gi wachne mar pur ni eri ma en chenro mari mar pur gi kwan wago kwan to wapuro bende kadwa ng'ino hala to koda gi lal romo nadi to mane mapek moingo wadgi jaduong' gwen 750 ichiw no kotho dichiel ni chako nang'o jaduong' koso nok githo dichiel nok githo dichiel nitie tuo moro miluongo ni Newcastle en viral disease ma onyalo kodonje farm tuo ni prevent gi vaccination ka gwen gi potindo but natimo chanjo natimo gimoro amora to ndalo no nitie outbreak ma kowuok oyue gwen moro amora mantie gwen kati beni timo vaccination nitie moko manya yudo chanjo to nitie manyalo survive matin but ng'eny gi to bo ka tuo no sedonje farm to nego gwen mang'eny nitie japur mane ni sani eri to wach mar tuo ni eri chande nitimo nade mondo mini kal tuo ni eri jaduong' ere kan pidho tuo ni bang'e tuo ni kifwenyo ni farm ni obedo infected gi Newcastle kata gumboro igolo gwen
gwen modongo te kinyalo yang'o ma oseikre maber mondo ires at least iyut matin. Koro igolo gwen modong' te, and then gwen mothogo ikawogi iterogi kuma bor tiwang'o gwen go te. Iwang'o gwen wego? Iwang'ogi gi mach kata idhi tiyikogi kuma bor. Iwacho ikawo gweno bila niri tisoe mach iwang'o? Ikawo gweno mothogo tiwang'ogi nikech machno ema nyalo tieko tuono. Ok ni yang' ichamo? Ok yang'. Gweno mosetho ok inyal chamo. Dongo gola dundo mare to wachamo? Ka tuono nego gweno, onego bedni. Mos, imiya anyiere gima lit. Ok anyier janeno maneno TV nigi wach no ber. Na kata kamano, wan wang'iyo ni kapo nono ne gweno gimoro nego, to wakawe to wagolo dundo mare to wachame. Japur wacho ni mano ok en makosa, mano en makosa moko nego bedni timo. Jaduong', ere kaka ne dhi mbele? Gwen mathoth osetho, chunyi ok ochido. Ang'o ma dichwaki pile ka pile jaduong'? Gima miya motivation mar dhi mbele en ni ang'e kuma gweno ni osegola. Nikech gweno ni achien asepimo ni natieko form 4 to nachako pur mar gweno. Koro bang'e an jonyuolna notera e college, ne gichulona admission fee gi pesa mar semester mokwongo. Koro yuto manayude gweno ndalo higni machien go, nakawo pesano to nakonyogo jonyuolna chulo fee na wuon. Chulo fees mari gi pesa mar pur mar gweno? Mar pur mar gweno. Mano college matieko. Mani wacho ni dwe achiel en over 140,000 profit? Dwe achiel? Yes. Cost of production en 155,000. Mano kiketo gwen 500. Profit inyalo yudo 40,000. Bang' dwe achiel gi wik achiel. Pesa mosuru ok chulie? Ok ichul usuru 10,000. Mano ka igolo gwen maber, harvest gwen. But gwen gi igeni challenges nitie. Seche moko chiro nyalo koso. Koro inyalo yudo profit ni nyalo dok piny matin. Nikech itiyo gi extra bags. Nikech ka napimo ni sani gunia achiel en 3,200. Koro kinyiewo ka gidak kae mokiuso gi mapiyo, gichami gunde 2 moko, mano 6,400. Koro 6,400 no iduogi gole 40,000. Manyiso ni profit ni bodong' matin kendo. Bende nitiere seche ma oruma moro ma joma uwaro kuom gwen miyou monyise ni gwendi otho mang'eny koro omi moro ma kata nyongesi moro nono? Ka gwendi otho mang'eny, atiyo gi kambi miluongo ni Kenship. I'm one of the agents mauso nyithi gwen gi. Koro kambi na tiluongo ni Kenya Poultry Farmers Limited. Koro wan in partnership with Kenship, to wauso negi gwen matindo ne wakulima mamoko. Koro katero ne ka in, for example, ka mkulima mi gweno, to gwendi duogo tho. Adier gin gi daktari ofis kacha. Koro en jukumu na mar mondo informa ni gwendi ok dhi maber, gwendi tuo, aluong daktari abi kode farm ni mondo ging'i situation ne nang'o. To ka gwen ni obedo affected gi Newcastle disease mi lalo gwen mang'eny, the next time mondo chunyi kik chodi, the next time ibo timo booking mar gwen matindo, wan kaka Kenchi kawuoyo gi daktari mondo anyise ni japur ni nitie kako olwar. Koro mondo wamede, kikawo kata gwen 300, wanyalo medi gwen 30 kata gwen 50. Tuoche mage machando gwen ma ng'at ma pidho gweno ma tong' ni gweno michamo onego bed ni irutore godo jaduong'? Tuoche machando gweno ni ahinya en sana sana iluongo ni tuo miluongo ni coccidiosis. Coccidiosis ni en tuo ma obiro ka kumi pidhe gweno ler. King'iyo surrounding kama ineno ka mura ler. Mura ni sodas onego bed ni wile kiwinjo kochako golo tich moro amora kata matin, tiwile nikech magi gwen mag ring'o gi gin gi excrete mang'eny. To ka harufu no chako bed, harufu no golo gimoro ni ammonia. Ammonia no be affect gi. Koro iyudo ni o affect growth. Gwen ok dongo maber, gwen ni discomfort seche te. Alafu gipielo mang'eny, iyudo ni ginyalo kendo chamo chiemo moko nyalo lwar e lo, to chak gichamo to kelo negi coccidiosis. Jaduong', in gi lony mang'eny e gweno, ni puonjori gini kamoro koso nikech ng'ato nini sano da chako wach ni mar pith mar gweno to penye nyaka dhi skul mondo som gini jaduong'?
Ok ochuno ni nyaka idhi skul mondo ing'e pith mar gweno ni. En puonj kin gi interest, ipuonji apuonja. Wan gi trainings, watimo training. Ka nitie japur manyien madwaro pitho, obiro ofiswa ka to watimone training. Erokamano jaduong'. King'iyo gweno matotong' to gi maro mar chiemo ni eri, mane minyalo nyiso ng'ato mondo mi ochak godo pith? Ng'ama dwa chako pith? Ng'ama dwa chako pith, anyalo advice ni ochak gi gweno mar gweno mar ring'o ni. Nikech gweno mar ring'o ni ka ji wache ni inyalo nene ni en gweno moro ma tek handle, but kipuonjri maber en gweno mayot handling molo kata gweno matotong'. Nikech gweno matotong' nyaka irit dweche 6 mondo gweno chak toyo tong'. To ito mari dwe achiel gi juma achiel gi pesa fuko mari. Be nitie joma ndiko mipuonjo gi nieri koso itime kendi jaduong'? Nitie joma ndiko ma wan gi butcheries. Wan gi butcheries ma wause gwen gi kwa golo gi ka to wayango gi to waloso gi maber to waketo gi e butcheries mo pa. Kama na nyarito mondo mi director mara onyisa ni to wadong dakika 3 warie tieko chenro ni risa dayo dakika madrom adek. Jaduong' nitiere penjo ma chunya gomba anya mondo penji. Nitiere wach moro mar chuoyo gweno gi yath. En tiere koso onge? Onge gwen michuo gi yath? Onge gwen michuo gi yath. Magi gi gene opongo no chiemo. Magi gwen ma chamo finisher pellet mondo giyud ringo. Conversion ratio mar chiemo no olos ringo maber e gweno. Igni 10 kochakore sani ibiro bet kanye gi wach mar pur mar gweno, pith mar gweno? Igni 10 kochakore sani an gi mpango mar loso wach king'iyo kamera ne tere. An gi mpango mar loso slaughterhouse. Manyalo konyo nikech gima chando ahinya en wach ginene slaughtering. Yudo ni in gi gwen mang'eny to manpower manyalo yango gwen gi onge. But kanyalo igni 10 sani kanyalo slaughterhouse moro ma modern. Manyalo an gi jotije ma nyalo yango gwen gi. To slaughterhouse ni be nyalo konyo jopur mamoko manyalo kelo gwendegi e kambiwa to waloso ne gi gwen. Nyidendi ng'i nade jaduong'? Giluoro joma puro, gwacho ni ng'ane en japur. Bende Madam Morris loso go to nyisi ni japur apura kuma dhiye godo onge? Pur ni en gima youths mang'eny poko embrace. But en gima ber miloyo. Madam to an go. To kendo be ohero tich matin. Ohero wach mar pur. Ohero wach mar pur. To lony kendo korka accounting kwan. Koro en mokonya go kwano ka onego bed ni watimo kama. Ni kamera ne tiri jaduong'. Tiri ng'ato moro matin oluoro wach madonjo pur, yani gi degree certificates mage, yudo rito mondo mi obi tich. Advice jaduong'. Ng'ama nigi degree certificate kata diploma certificate ni dhi school to pod irito tich. Ma en one of the ways minyalo loso go source of income. Wan kaka Kenya Poultry Farmers wanyalo konyi, wanyalo wuotho kodi nikech nitie jopur mang'eny mwasekonyo, mwasewuotho go. Masani gin gi yuto gi. Nitie gimoro minyayo yudo kapod irito tich ma misomono. An awuon ok asome, an gi degree mar project planning and management, to my project na ma manage. Ng'ato dwaro gweno sani eri, oyudi nade? Ntiere git gweno be samoro modwaro, kata in iwuon inyalo somo ng'ato rieko, oyudi nade jaduong' king'iyo kamera militero? Kidwaro gweno ailani, inyalo yudo wae namba mar 0732 475 745. Kendo inyalo yudo wae social media page marwa ma Kenya Poultry Farmers Limited. To kidwaro gweno ma ready, live broilers kata chicks matindo. Kata kidwaro puonj mondo wami puonj, inyalo yudo wae namba no kata gi social media page. To kidwaro gweno ma ready, wan gi butcheries within Kisumu ka. Achiel wan go e Lolwe Gate. Ano ka kore chakolano, koro ibosho ni nyaka kora chaji koro. Unu godo Lolwe kwana riyo kende. Wan gi Lolwe Gate, moro kendo wan go Mountain View. Erokamano ahinya. Bang' juma achiel aduogo cham gweno ni eri? Bang' week achiel. Aduogo cham gweno matero dala ni eri?
waduogo chami bang' thuolo mar juma achiel. Dapo nono ni winyi an gadieri diwuok e lweta kaeri miringo matek mondo nikech ok iwinji koro chuno ni wabiro duogo aduoga to wachami. Eneno Malulu TV, an iluonga ni Haron Otieno. Gima lit ahinya ni kuom thuolo mar juma achiel kende gwen man ka gi te nyaka mating' lweta nieri biro bedo ka osecham mana kaka en bende nochamo chiemb gweko mating' lweta gieki. Mana kaka piny chalo nopuonjo e science enochamo maeri chamo gi ma to maeri to chamo gi dhano nieri. Iluonga ni Haron Otieno. Joni lo joge kumano to miyo chenro bedo kar director mara Ngiri Odera kaachiel kod jomoko mathoth. Oriti erokamano kuom keto Lulu TV.